To kwang'iyo chuny boma ma Nairobi ka, to ng'anyo no bende siasa nitie e iye. Mano gima kik watim ang'o? Kik wawuondre. Siasa nitie nikech nitiere josiasa malaro gik mopogore opogore e chuny boma ka. Nitie jogo malaro gavana ma bende sama ng'anyo no timore to gin bende gin gi jogi. Makoni ka ang' uneno jong'ane to utimo ang'owa? Uuth gi uuth nagi, ok wadwa nenogi. To nitie jomoko ma bende support jok manie ofis. Ma bende ng'atu ok dimul. Gik molos e boma ka kik umul. Gibende gitimo ang'owa? Gibiro mar mondo girakre gi ng'ato ang'ata. So mago duto nitie. To obila bende ni ka. Obila bende ni ka ma tijgi malong'o maduong' en ni neno ni ng'anyo odhi maber, ng'anyo obedo mamuol. Lakini nitie moko bende e igi makoni ah, to ng'anyo maonge tear gas bende ng'anyo. Ng'anyo maonge rungu bende ng'anyo. Gibende remo moro kayogi akaya ni sama ang' jogi nitie, twadire e iro malungo wang'ni, twagoye ji ariyo adek arungu. To matama to koro koni kok achielo ng'ato ma gine ng'anyo ni to abiro bedo polis maratiro nade? Ineno? So ng'anyo nitie gik mang'eny. Koro ipenjo mi penjo maduong' en ni to ng'awa mane wuon ng'anyo ni? Ng'anyo ni ne nigi wegi mang'eny. Nitie josiasa manokele ji, nitie jo civil society manokele ji, nitie familia manokelo ji, nitiere jochumbu magin agina ni gin gibiro ni ng'anyo ni ema gidwa were, giyudho simo kuom Ken, gi ma Fred, ang'ago, nitie. So weg ng'anyo ni ne ng'eny, ok inyal wacho ni ng'ato achiel ema ne wuon ng'anyo ni. Kata bed mana ni familia mane ywago ratiro gi ema notero notice mane waneno ni gibiro bet gi ng'anyo. To nikech gik mang'eny mane timore, nikech ng'anyo gi kane ochakore 2024 June ne gin weche mag finance bill ma wang'ni nokiwinje kiluonge nying finance bill kata achiel. Koro ma wang'ni ni ahinya ahinya kidwa ng'iyo ni to en ang'o mane omiyo ji wuok oko. Ne en achiel weche mag dwaro ratiro mar jogo mane onegi, mane ohinyore, mane olalo giggi. Mar ariyo ne gin weche mag police brutality ma bende nyo osedhi ka gimedore ahinya e boma ka. To mar adek ne en weche mag siasa ma Nairobi ka to gi ma piny Kenya turi. Nikech sama ji owuok e ndara mang'eny no, tiwacho ni donge gineno, donge giwinjowa. So mago duto ne nitie to mago duto ema weg ng'anyo. Kuma ng'e ni geto, mang'e ni ang' nipenj jowagi to wapenj apenja ni to bende dibedie kaluwore gi weche mane Murkomen owacho ni ne nitie ni jomoko ne temo loko sirikal mar Kenya, to abiro koni ni ooyo. Sirikal mar Kenya gokang' ma Kenya osebedo godo ok diloki gi ng'anyo ma e ndara ni. Mano adiera makende. To penjo bende pod anyalo penjo Murkomen ni to ka tok seche madhi mna 36 tok ng'anyo eka iwuok kidwa wachonwa ni joma ne ng'anyo ne dwa loko sirikal. Intelligence ni maling'ling' gi nuyudo karang'o ka ng'anyo pok otimore koso tok ng'anyo? Nikech kuyudo gi tok ng'anyo to kara gik moko richo. To ka nuyudogi ka ng'anyo pok otimore to kara nitie ng'ama nindo e ofis. Nikech par apara ni idwa loko sirikal moyier gi jopiny mobet gi siandana ariyo gi ng'anyo ma e ndara to kwach kich wanogo michulo pesa mang'eny timiyo budget maduong' mar chok bwana adwa koni ni sani kata ka jogo dwa kona gima iwacho e WhatsApp ni kanyo gibiro mana ng'eyo. Emomiyo niwacho ndalo moko nineno kiketo Safaricom tesre ni to joma indhiyogi ma polis wuok mana Nairobi ka to ng'e ni Albert Ojwang' ni dalagi chamo lunch, chiegni chamo lunch gi joda tidhi adhiya Mawego police station tikawo pikipiki turingo dalagi tukawe ung'e nade ni kanye mane entie. Nyisi ni nitie pesa gi facility gi infrastructure ma gin go. Emomiyo mondo tok ndalo achiel gi bathe ni jatend migawo koro eka biro wacho ni ng'anyo ni ne en mar loko sirikal, an to kanyo to apogora kode e okang' mabor. Ma ne en ng'anyo mane onywando gik moko mang'eny to sama gik moko otimore kamano, josiasa matiyo kode tiyo kode mondo sirikal onere ni rach. Mano bende adiera ma nyaka wawachi. Nikech sama ng'anyo odhi maber mamuol to ji owuotho awuotha to wuok cha, tibro wach ni piny Kenya norito ratiro mar joma ng'anyo. Ok en headline maber ne jomoko. To sama okethore kaka nyo okethore Nairobi kacha, mowang' duke to neg ji to tim ang'o ang'o giri kande. To headline no bende nitie mana joma ber donge nwakonu gi jonek, donge nwakonu ratiro mar oganda ok girito, donge nwakonu jogi richo ang'o. So mago nitie. Emomiyo an pogruok na gigi duto en ni ng'anyo ni nok en mar loko sirikal. Gigo tibuogo abuoga to occupy State House. Didi Mamolo wuod oganda nosekone joge ka gin e Uhuru Park ka ni tukitoka hapa tosiemo tukitoka hapa tosiemo to ka ji owuok to en mana rege moro mar itikia rege gwen ema nyang'e ma Iron Lion Zion cha emigoyo to ji miel amiela to ji ang' timo ang'o ji ang' ne dok e udi eh so loko piny owacho gi yor ng'anyo e kuma wantie ni gi katiba ma wan go gi chike ma wan go nyalo bedo matek. Right.